seche moti kata no karia chiel no urno ote moko kama ngeny wasome moko kata ria kama ma no kit mawuok mlolongo tani video makani musno moshwa nawa kabano eno kanti kit manoka wuok mlolongo phase 3 musno mosh lakini gima sirikal timo pod oko chopo kiwango ma jopiny dwaro ni mana mtire fide jaka bondo ramugi biro no maler kan ka bondo ka endi treva musina welo to ngato ka ngato nyaka ting mana musalape mana kaka oparanya osechako tingo mare no musmus okay no ka pontire moko ka endi ramugi ma odoyo dienya treva winjo ute yo makare musa neno kan tire kanyo musno idu welo mantire kanyo ero kama na enya neno ku to koro advance maru maduong koro cha ma enango koro kijo sacho ni nani por duoge koro lengo enango sani bado na kwa mojensi kwa millennials majulu ni an kake kijana rawera matin kata mano mosh man kan kata jero man kan okudwari amni okwati ni jakom enya sai ba kom osebedo gi experience osebedo gi kum gik matimoregi tango musi shagwe kuyu musi ni mana nisiye inyalo tugi ni mato manade mato koro yie kineno ka koro mulo boke kineno ka ka otiende koro duodo koni koro itiyo gi mato koro soto manade mede peje ni bitei koro ngata ma fees kata millennials ni nyaki som body language ma jakom mane gima wan watimo kinyo wan mano kod ko wacho no adi kod wacho ni ODM ni serikal kod ko wacho ni ODM ni serikal bene gima nyaka timo kwa ni nyaka be kata wan ke jinsi millennials ke wacho ni kod ko dalo temo no kama mati ko yire na di dialogue nyaka timre ingene gi mati mane koro ka uni rumbi mar jensi bido gani mob zoning giri ket gi ko wacho ronge wacho referendum to mon gi ma wacho chope mesa nyaka ndike gi makele gi ngato to mara diobet ko national conversation wanyalo ni national social wanyalo ni nying machalo kama mondo winjuru ko bene angoga mwadwaro mondo timre moko mane mo diga nikech an gima neno monego eni nyako wami jogi nafas wami gi nafas wami mondo walo waselo sa BBC wanyalo golo rute yo mayot moko chwere to wadok mo atimo signature nikech wawinjore ni jinsi ko millennials we are more than 30 million tidwaro signature mar adi idwaro signature mar mali less than 30 million kwa loko ABC mbedo gi independent kale medical report ne acho mane jakomo dhi mabe ji gombo to kaja medical report ke uke to na to ABC na ABC ko bedo gratira signature to wabunge te manyogo yes ochanda gini walungo gidala gido mwayiego ema dhi bunge mwayiego wanyalo nyiso ni koro gima wadwaro sani wadwaro vote of no confidence serikal tiloko serikal mare manyien gima ngato no keyboard ni wadi kia state house ni wadi neno jo motho nyithi wango gima court ni wanyalo timo minyalo sani short term kaza ni mbele equity and finance kuro ka mile mabona nene kaji ni mon bo tunare sakeni bibi maber mon bo par waka juru ko tunare be ko ba ni kwai manyuti matek mabil pressure kon gin pok paneno kata chiel wasene mokuto kendo gimogo ne babero kamano ni for the first time babo amua ni kimiyo joka ka gik mogadek jaluo chiel nyaka bede ka gin ang'wen juluo ariyo nyaka bede ka gimoja wacho
ni pressure ni kiko waje ni pressure ni odhi piny mos pressure no do Kenya county kaje kama kuni molote ni katol ni sa ni chani baru Kenya marodo kidi nyao sol moroni nyao moroni ke wuono go kiny nyao sol moroni ng'amonge for example ni waziri masia ni sia ogera na bao nyaka ne kilo mpato ku kwa mejalo ochalo depi depi masia wafia sasa ya tao nimekambia kama ne mango hiyo kisunga maduong gimagite monorari onge mane gima wawacho mane onge luoro wakwayo ne ndiki gipar wuoyo mondo bed confirm wuodo molo joluo mosesandre kama polisi mogol ka monge gimotimo pangani obed kanyo inspector Odhiambo gini duoko joluo kama nyingi nitie sani kike polisi umbolo yini gacha watu waroshea marwa haya omoshi wana miwane ni koro ji chimo kanye bana ma ka koro tiko dakari okende sa koro mawa otek